jogo mose mi nafas, especially jogoro mongirorego, the principal secretaries, gibro dok chien ma gipenjre ni to koro tam mar sirikal mar Kenya Kwanza modong'ni kata obed ni Mheshimiwa William Ruto owacho ni broad based government kae to we are going to change this country, wadhi loko pinyni. Gipenjre ni to koro dwaro mar jopiny gi chike manitiere gi space ma wantiere godo kaka Easter wacho achiel wacho ni Mheshimiwa Easter chieng' wacho ni pesa be nyaka keti nikech onge tiende ni nitiere office to nitiere programs gi projects moripo bed notim ae to budget to onge. Omiyo en kwayo ni kata ka jomoko kuomgi might not match kaka isewacho adier ni gazete moko wacho ni unfit but approved nikech in gi so many issues makata sami timo ni vetting gi members of National Assembly tok gine ka idwoko penjo kaka noripo bed ni playing their representative role kata ka ni jopiny mobet kodi piny to penji ok gi feel ni dwoko penjo kaka noripo bed ni idwoko gi e yo makare mar tich moripo bed ni idhi tiyo. Omiyo en gima kwayo en ni mondo oyaw thuolo ma sami keto kata mana appointments kata mana adverts to ng'ata ma feel ni en fit, though wang'eyo ni samoro gigi gin political and they are extremely political, but dware ni mondo appointing authority and appointments kata mana committees mag bunge kata mana counties kacha oyaw thuolo ne ng'ata ma feel ni en gi opportunity kendo gigo motimo gin gigo manyalo konyo Kenya nikech wan bende we operate from and governance is not a vacuum. Sani kata mana jog mantie America gibende ging'iyo Ramogi, ging'iyo ni to jok ma imiyo nafas gi what is their technical capacity. Jok moko bende nitiere to ke Uganda kae gipenjre ni to jok ma President Ruto miyo capacity gi miyo thuolo gi what is their technical capacity. Koro wapimre in the global sphere of governance and leadership ma ok ber ka jo Kenya koro isiemo ni kato bedo ni un gi jok ma are unfit but ire kaka gibeda approved. Koro wan gi lessons ma wanyalo somo to help us strengthen governance for the future. Wakili Peter Simbawasaga karo waketu wako kinyima kawuono. Nyalo bedo ni od bura timo mana ticha mano mara katiyo kod dongere rubber stamping gino ma sirikal mamalo dwaro. Kaluwore ni adiera kwa ng'iyo kata kit kaka jogo mochamo momodi chema kawuono ne duoko penjo. Nyalo keti koda penjo moro na diera itimo ing'iyo gi kaluwore kod lony kose ni teka ni jatend penya nose yiero gi kata nose walo gi koro owinjo bed ni wakalo. Kaito japiny moro nyalo bedo ni penjore ne waneno ka otim lokruoge mamoko eten migepe katiyo kod ranyisi wang'eyo Adan Duale nogole migao mar aluoro tere migao no mano mochung' ne weche go mag thieth. Ang'o miyo gino ok gichamo machik wacho nang'o kotudore kod mar. Erokamano maduong' Joyce kuom ruaka e twak ma kawuono. Mokwongo we akaw thuolo ni mar chiwo otera mar puoch gi pak ne jotend migepe mochamo ma kawuono kachiel kod principal secretaries. Mano en an opportunity magiyudo to serve the nation and to uphold the constitution. Nikech katiba wacho ni every state officer is subject to the constitution. The constitution is the supreme law. Koro having said that, nitiere gima be nyaka koro wang'e ni prior to 2010 ne wan gi gimiluongo ni parliamentary system. Parliamentary system ka en ni cabinet secretary dalo ka noluongo ni ministers ne bedo appointed from the National Assembly kata Parliament nikech ne wan gi unicameral legislature. Koro manyiso ni ndalo ka before 2010 cabinet secretary was comprised of politicians and there was a lot of politics. Koro mondo mine ma thiedhi ne joneno kata the experts mane biro gi katiba no neno ni involvement mar politicians as cabinet secretaries one kelo conflict of interest nikech gimokwongo ni they have an allegiance to their constituencies, their people mano yierogi, and they may not also be very impartial mondo bigi chiu kaka mana matin iwacho point moro makare ahinya kanyo to be iparo ni tuo ni osethiedhe yo makare adiera kalo ni wang'e ni Geoffrey Ruku en jod bura mano mambere no to gole kacha sadi okete kaka jatend migepe. Iparo ni weche mag siasa kod bedo jotend migepe osepogore adiera kaka ne seche moko idwa keti e pacho kae. To kata ka wan gi ariyo kuom mano ka Mheshimiwa Mbadi poko gi yo makare. Koro no bedo gi presidential
presidential system wacho ni oyier technocrats, jok ma are not in politics.